Arwakini machiegni nyinga Milton Ochieng Awuor. Riwruok Bisobe ma kanisa ma jokopere KCCB okwedo nek ma oyaye mosebedo katimre pachoka ka giseo sirikal kuom rem rito ngima oganda jokenya kaka chik dwaro. Ka giloso gi jofwamb weche, jodologo ochiwo ranyisi mag nek magalagala mar joma noyudi koiki e bunge ma Kwa Binzaro yo Kilifi kod buche maende nofweny kata ringruok maende nofweny machiegni gi Kericho ka giseo migepe mag sirikal kuom remo timo nonro moching kendo kumo jogo mosiko ka hinyo ngima oganda. Kamano bende giseo nyiedhruok mag grube moko mag maundu masani osieko ka gigolo siem ni nyayo njore gi jotelo kendo jotelo moko ema sirogi. Why we think that they must be operating with powerful individuals behind them is that they seem to be moving around the country with impunity. People can't just move around killing others, threatening others, doing what they want in public forums. And the agencies in charge of security are watching as if nothing is happening. It is concerning us, and we are asking questions. Who could really be behind these goons? Who are their paymasters? Is somebody controlling these people from behind the curtains to achieve a particular political goal?